nyaka ne gichaka ng'anyo e pacho kae ka gisundo sirikal mar mondo mi ochopo dwaro maggi mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono riwruok mar lakteche mano mar KMPDU odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol, ka bende gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel kowuok e od thieth maduong' mano mar Kenyatta National Hospital nyaka e apise mopogore opogore mag sirikal mar mondo mi gisunda piny owacho ma pacho kae ochop dwaro maggi mopogore opogore mano moriwo chopo kare dwaro mano mar CBA mane gikete kokgi e higa mar 2017 kachiel koda keto e ute thieth mopogore opogore lakteche ma interns kamage moko kuom gigo ma lakteche osebedo ka ywaka ne gidwaro ni sirikal oket kare e ka gidhi mbele kod tijgi. Nyaka sani nitiere riwruoge mopogore opogore mag lakteche ma nyaka sani koro osenywako lwedo ka giriwore kanyakla e ng'anyo makamano ma odonjo odiochieng' mar 34 odiochieng' ma kawuono. Wabiro bedo kwaluonu ng'anyo makamano achiel kachiel e kinde ma bende obiro bedo ka odhi mbele. Kopogore kod mano, odiochieng' ma kawuono duol mar governors bende koro oluongo romo ma apoya ma gibiro bedo godo mane miluongo kanyo kod dho ngere ni extraordinary council meeting on the ongoing labor unrest kachiel ma ahinya to mano mantiere e sekta mar thieth. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jakom duol mar governors mano Anne Waiguru biro bedo koloso kod ute fwambo kango chopo kanyo gimoro sa 6 mano mar odiochieng' ma kawuono. Ka bende moko kuom gigo ma gibiro bedo ka gitwake ahinya gin kaka governors manitiere pacho kae mano riwo mano ng'anyo mar lakteche ma nyaka sani koro osechungo chenro mag thieth ahinya to ute thieth mag piny owacho. Mano achiel kuom gigo ma gibiro bedo ka gitwake kachiel kod wechego mago mag omenda ma omulo tenda counties mopogore opogore e pacho kae. Romo makamano biro bedo ka timore mano e county ma Nairobi kae kendo biro bedo kwaluonu achiel kachiel mar mondo mi wanyisu ni to governors gin to giwacho nang'o kotudore kod ng'anyo mar lakteche ma nyaka sani koro donjo odiochieng' mar 34 e pacho kae. Kopogore kod mano nyaka Ramogi ajong' wach machielo ma bende wamenyo ni en kotudore kod romo mano mar committee mano mar Justice and Legal Affairs kata JLAC modiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod romo makanyakla. Romo makanyakla biro bedo mano e kind committee mar JLAC mano e od bura mar Senate kacha kachiel kod committee mano mochung' ne kedo ne ratiro mar jopiny. Ka bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod reporter mar NADCO. To gino ma bende gibiro bedo ka gikete maino margi otudore kod chike ma bende dwa loka ahinya kotudore kod duola matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mano IEBC Amendment Bill mar higa mar 2024. Wang'eni report mar NADCO nomulo kaka gidwaro ni olos duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Mane momiyo kamiti mar JLAC odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo mar mondo mi gitwagane kata ginon matuta kaka inyalo ket e kare gigo monego kata lokruoge mopogore opogore monego beni itimo ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Nyaka Ramogi ajong' kwa dhi mbele wang'eni koth osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore pacho kae konde jopiny mathoth osebedo ka yudo midhiero ma bende ikelo kod pi oula. Nyaka sani koro wang'eni familia mathoth bende osedong' maonge mier kaluwore kod pi oula ma koro osebedo ka ywero mier mopogore opogore pacho kae. Mane momiyo kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono nitiere familia mathoth mago mawuok e gwengego mag Ayweyo kachiel kod gwenge mamoko mano Nyando e kaunti ma Kisumu ma nyaka sani osebedo ka kale midhiero mopogore opogore ka familia makamago nyaka sani koro gikwayo konya kowuok kuom piny owacho ahinya kaluwore kod midhiero ma koro gintiere kaluwore ni pi oula osebedo ka rocho chenro maggi mag dak. Moko kuom gi odong' maonge mier, moko kuom gi onge gimoro amora, gikwayo konya kowuok kuom piny owacho. To ken mane kaunti ma Kisumu kende e kaunti ma Homa Bay bende nitiere mier mopogore opogore ma pi oula osebedo ka ywero. Odiochieng' ma kawuono county commissioner mane kaunti ma Homa Bay obiro bedo kochiwo twak kata obiro bedo ka ochiwo ler makare kotudore kod weche mag oula ma nyaka sani koro muomo kaunti ma Homa Bay. Mago duto jofwambo mago e kaunti ma Kisumu kachiel kod kaunti ma Homa Bay biro bedo ka menyonwa chal mar oula e counties mopogore opogore e pacho kae. Adwano tieko kod wach maluwono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori nyaka Ramogi ajong' nitiere chenro mar jiwo mond liete. Odiochieng' ma kawuono nitiere grube 16 mago mag mond liete e kaunti ma Migori ma bende biro bedo ka
yudo omenda mano maderom milion 4. Omenda makamano en mar puonjogi ahinya kotudore kod wechego mag lupo kata gino midendo kanyo kod dho ngere ni aquaculture. Ka omenda makamano ichwalo ne mond liete e kaunti ma Migori kowuok e riwruok mano mar Dorcas Rigathi Foundation kaachiel kod Agnes Ochilo Foundation. Ka bende grup ka grup e kin grube 16 mar joma mar mond liete e kaunti ma Migori, grup ka grup biro bedo ka yudo omenda maderom 250 ma bende biro bed ka itiyo godo mar tiego joma mine magin mond liete ahinya kotudore kod weche mag aquaculture. Ka bende training makawuono kata tiegruok makawuono biro bedo ka chakore mano Kuria West odiochieng' makawuono mane kar chung' od bura ma Kuria West e kaunti ma Migori. Jafwambo mar e kaunti ma Migori Jo Juma biro bedo ka luonwa chenro makamano achiel kachiel mar mondo mi onyiswa ne toponono mond liete makamano kotiegi makamano mano nyalo konyo e jiwo kata bero ngimagi e yo machalo nade. Nyakoro mogi John gi kanye machopo gode giko mar Chal Mar Fwambo kinyi makawuono. Kata kamano kaka pile chenro magwa podi igilach. Adwana kawo mana yueyo madundo gi sani tok yueyo taduogo kod twaka mar ariyo e chenro mar mbako romo. Uchumi mapacho kae nyalo bedo ni chier kaluwore nyaka sani waseneno ka nengo mar mauta olwar. Gino momiyo weg nyamburko bende nyaka sani koro segolo chik mar mondo mi nengo mar wuoth kata fare bende odog piny. Ka fare odog piny, ponno mano nyalo kelo fungruok maneno jopiny. To ken mana nengo mar mauta kende molwar. Kambi makeyo teko mar stima pacho kae Kenya Power bende koro sewacho ni nengo mar sitima bende biro bedo kalwar kod atamalo 14 mano e dweni. Mano biro kelo fungruok maneno jopiny. Mane twak mabiro godo tok yueyo makao gi sani. Kik idhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.